eni Rogers Murel gi Masi Wanjiru joloch tielo mar ariyo mag ng'we Imani 7 4th half marathon manobagi gitaru e kaunti ma Embu. Murel notiyo gi dakika 29 nyiri 42.50 kendo tieko e thuolo mokwongo e ng'we mag kilomita 10. Kibon Obato notieko e thuolo mar ariyo ka Leonardo Kipkoech notieko e thuolo mar adek. E kidieny mar wakeni Masi mawuok Ngong ma bende en jaloch e ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi pi notieko e thuolo mokwongo. Noluwe gi Monica Wanjiru ka thuolo mar adek ne okaw kod Mary Munamo. Nashukuru Mungu kwa kushinda mbio ya leo. Na mbio ya leo haijakuwa mbaya sana, although weather imetulemea kidogo na course imekuwa mzuri. After hapa na prepare kwenda World Military Games next week ambayo itakuwa Abuja, Nigeria. After that narudi Kenya prepare cross country.